blood cells, red cells, to ogolo the simple ones oko. Ogolo matuo, oketo maler. Koro an maler. Koro mane koro ilongo ni luoko remo. Koro onego beni itimo ni the procedure kaluwore gi weight ni, height gi age. Nanongo ni ichako timo ka jatuo manigi ringo mar ringo mar remo onego beni obedo ng'ama nigi frequent crisis, ng'ama nigi leg ulcers, ng'ama nigi acute chest syndrome, to crisis ma pile ka pile, like 6 times in a year. Okay. Ema koro ibedo eligible mondo otimni procedure no. Mana kanyo ero, iwacho ni ing'iyo del ng'ato weight ne, mano ni en gi kilo adi. Yes. Nitiere yes. Nyithindo, manyiso ni nyithindo ok nyatim negi, ikawo ja kilo adi kama kadhi mbele? Ok nyatim negi. Ikawo ja kilo adi kama? Like over 20 kgs and above. Okay. Koro 20 kgs, kaito ing'iyo bende hik ng'ato, ma isewacho ni nyithindo ok tim negi, ichak time ka ng'ato jahigni adi? Yeah. Jega 12. 12 kadhi mbele. Kaito kopogore gi mano ero, iwacho ni jogo mantiere koda leg ulcers, adhola moko ma bende mako ga tielo. Crisis, iwacho ni kintiere gi 6 kadhi malo e higa. E higa. Mano bende inyalo timnie. Okay. Mano kanyero koro king'iyo checklist ne jogo eko ma bende inyal timnegi procedure makamendie. Okawo kinde maromo nade?